Kapod wantiere weche motudore kod somo en ni kwan jopuonjre madonjo e grade mar 10 mamanyo thuolo e skunde mag senior secondary to ahinya skunde madongo maong'ere kaka category 1 ni malo bang' migawo mar somo chiwo thuolo ne jotend sikunde mondo chiw thuolo ne jopuonjre. Kata kamano, jotend sikunde pod nyalo mana choko oboke mag jopuonjre go to ok nyal miyo gi thuolo nikech migawo mar somo pok omiyo gi ratiro mar chiwo nafas nyalodia. George Juma nigi lerno. Sikunde mag senior secondary sani odich motelo ne chakruok mar somo ma jopuonjre mag grade 10 machakore tarik 12 mar dweni. Abiro mana nono gik matin kuom jopuonj, asewuoyo kodgi, gisemiya ler mana dwaro, koro adhi mana prepare mondo akel nyathina tarik 12 kiyawo skul. Chenro ma omi pek ahinya e skundegi en manyo thuolo ne jopuonjre madwaro donjo e skunde mopogore opogore bang' migawo mar somo chiwo thuolo ne jotend sikunde mag skundego mag senior secondary mondo kochiw thuolo ne jopuonjre madwaro thuolo e sikundego. Thuolo ni obiro bang' jonyuol mathoth chiwo ywakgi bang' moko kuom nyithindgi yudo sikunde mok gidwar ka moko bende koso thuolo e skundego mag senior secondary. Wangu alikuwa ameitwa Tay School kule Turkana na stage ya Tay School kutoka Narok mpaka Turkana ni mbali sana, na nimetembelea huku niombe nafasi ili mtoto wangu apate mahali karibu nyumbani. Tunashukuru serikali juu tumeona kwa mitandao wametangaza kuhusu barua za manual, sio zile za system. Sikunde mathoth ahinya mago madongo kata national school yudo kwayo mathoth mag jopuonjre madwaro thuolo e grade mar 10, kwan ma oingo kata kwan ma jopuonjre ma skundego koro nyalo ting'o. E giko mar odiechieng' ma kawuono, sikundi ya wuoyi mar Kanga e kaunti ma Migori ne osudo kwayo mag jopuonjre malo 200 ka japuonj maduong' mar skundi mar Kanga Ruben Kodiango wacho ni thuolo ma gintiere godo nyalo marom jopuonjre marom 100. The capacity man wadi clear about 600 to from 600 no aneno ka nitie jomose transfer to other schools. Kura ng'eyo ni wanyalo bedo gi thuolo ma about 100 mondo wabwa fail. Kodiango wacho ni kaka sikul bende giseketo ikruok mamoko motelo ne chakruok mar somo mar CBC. We are ready infrastructure wise, one okay to the pathway ma obro kao mang'eny en STEM. STEM will do 60% plus. Still a challenge kidogo en mar art and sport science. Kwan mamalo mag jopuonjre mamanyo thuolo bende nenore e skund yawuoyino mar St. Pius Uriri maidore e sub-county ma Uriri. No omewa nyithindo system mar nyithindo 563 to kakoro waduogo ka dwaro ni malo mar nyithindo. Sani wan gi nyithindo 450 mosekwayo. Ka opogore kod chenro mar manyo thuolo ne jopuonjre e skunde, thoth sikunde bende koro pod dhi nyime kod keto ikruok motelo ne chakruok mar somo ma jopuonjre mar grade 10. E kinde limbe marwa sikund nyiri mar Kadika ne wayango ni moko kuom ikruok madhi nyime gin moting'o loso chenro mag puonjo mong'ere kaka timetable, chenro ma bende koro kelo wich bar ne sikunde. Jotend sikund ni wacho ni chenro kaka idhi puonji kata timetable ok yot nikech chenrono mar puonjo ne jopuonjego ma bende koro pod somo e laino mar 844 nyaka koro bed machalre kod mago mag jopuonjre ma somo e laino mar CBC mochopo e grade mar 10 nikech jopuonjegi duto dhi puonji kod jopuonj machalre. E skundni mar Kadika, chenro mar tiego jopuonj madhi puonjo senior secondary bende dhi nyime ka sikundni chano manyo jalony manyalo konyogi e tiego jopuonj duto maromo 77. Kuom jopuonj 77 e skund nyiri mar Kadika, mano jopuonj maromo 36 kende emosetiegi e somono mar CBC. George Juma, Ramogi TV, Migori.